jopuonjre gi gin seasoned lawyers. Doing a lawyer miluongo kaka Elisha Ongoya. Ang'e maber ahinya. Mano japuonjo puonjo kabara. Iyudo kata the former Chief Justice Mutunga puonjo lo kabara. Koro ni why yudo jomoko mantiere joma associate go. Okay. Gin joma biro tiego nyithindo gi e jomoro kidieny moro mamalo maka gidhie kata dire competition magisedhie ma yudo ni kaka negidhi Australia. Moot court competition. Neno competition gino koro kelo nyithindo ma puonjore upcoming lawyers. Yes. Ka gidhi kanyo ngene gichwado Kenya ka gidhi represent East Africa cha gichwado gidhi Africa gichwado magin emane represent Africa mangima ka gidhi koro ngene koro golo kuonde continents mamoko go ka gichopo kutwene ne gidhi gipedo namba 2. Koro madong ranyisi mokwongo mangiso ni yawa joga ko wuok kama to gengo gichwado men. Ka dhi e school moro mar pharmacy. Iro ka tino gi gin jok moko ma itiego gini tiegruok mar pharmacy gini tiego ja pharmacy nyako ng'e nikech ng'ema joma dil gi madhano nyaka tiegre moloyo. Koro gima chako makamano ni wabedo gi collaborations gi organizations mangiso mamiyo nyithindwa gi yudo tiegruok mamalo nikech association ka gise bedo trained malong'o imanyo negi attachment. Gidhi e industry. Gibedo under close supervision. Giyudo tiegruok momedore konde kocha. Kendo mano chak miyo gi mijing'o mar bedo ni course matimo ni atime ka ng'eyo ni gi chunya ahero timo course ni adwa nadhi akony gima dhano adil gi dhano. Koro kata kadhi kocha committee rieno iyudo ka en gimoro ing'eyo time to jok mamako badigi in terms of collaborating agencies or partnerships iyudo ka kendo chak miyangowa yot moro ma wani yudo nyithindo gi kachopo kama koro gichamo muma nikech ngene daktari nyaka cham muma ngene koro kapok graduate mondo mi odhi angowa odhi chak tije genyo mtimbaza to kanyo yudo ka nyithindo gi te oseyudo kunde magidhiye. Koro yudo ni training no chakelo koro achiu mana riyo kaka ranyisi koro skunde gi te